Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV thuolo machielo kendo moro kini machiegni ratil odhiambo ma kawuono kama wang'iyo weche motenore kod duond buche mag siasa ahinya to demokrasia manitie e duond buche mag siasa. Odhiambo ni nyakoro Ramogi an ka gi yawuot Luo kadhi kawo thuolo malach ahinya nikech gin ema gin gi wach to gin ema wadwaro ni mondo wapuonjre kodgi wechegi. An ka kod Omulo Junior kaachiel kod Fredrick Okango ma bende wadani wago godo mbaka ni to bende duond buche mag siasa ma pacho ka dipo ni nitiere tuo moro mogore kuomgi mar rem bedo gi demokrasia ma hie kod luwruok gi chike moketi matayo duond buchego. Mano e gima adwa ni mondo mi apenj ane odhiambo ma kawuono ni to bende adieri nitiere duond buche kata demokrasia e duond buche mag siasa mag piny Kenya mosetiyo samoro iyudo ka rumo bang' ka jatelo mane otelo ne duond buchego otieko tich mare pono ni Nyasaye oyie modonjo obedo kaka jatend piny Kenya bang'e tiyudo ka koro giduono kamano. Ma nyiso nang'o? Nyiso ni jotelo mag gin e weg party kata weg duond buche mag siasa koso duond buche mag siasa gi ochung' kod mise mag duond buche mag siasa machiegni ure ratil odhiambo ma kawuono. Erokamano, erokamano Bati. Erokamano Bati. Ada penjo penjo moro moriwou. Sama koro wantiere ni untiere duond bura kata duond buche mopogore opogore. Okango Junior, Omulo Junior nitiere duond bura mar Omulo Junior nitiere duond bura mar ANC. Okango nitiere duond bura mar KANU. Azimio. KANU nitiere bwo Azimio. ANC nitiere bwo Kenya Kwanza. Kamano. Wang'i ane wechegi Okango. Motelo ne donjo ni e KANU, nitiere duond bura mane intiere kendo nitiere ne en jagoro maduong' mar duond bura no iluongo ni Third Ways Alliance. Mano kare. Sani nitiere KANU. Omulo kane pok odhi e ANC ne en jakanyo mar duond bura mar ODM. Koro en e ANC. Ang'o matimore? Bati mokwongo e piny Kenya ka wan gi miluongo ni multi-party democracy. Tiende ni nitiere duond buche mang'eny. Duond buche mang'eny. To ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar donjo e duond bura moro amora moneno ka oikore ne, owinjorego kendo timbe duond burano gin gigo ma nyalo konyore kode kata ohero onyalo thwalo wechego. To gimomiyo kidonje duond bura moro amora to ibedo jakanyono en ni nikech duond bura ka duond bura nigi chikegi. To duond bura ka duond bura otelnegi gi weche adek. Mokwongo en pend chik. Mar ariyo en chike duond buche. Mar adek en chike mag party mar duond burano. Constitution mar party no. To kidonje duond bura to chuni ni nyaka idhi itim tije mag duond bura cha kaka duond bura constitution mar duond bura cha dwaro. Mano e gima itimo. To kiwuok tiwuok mondi koka idonjo e duond bura moro amora. Onge ng'ama otam donjo e duond bura moro amora. Onge ng'ama otam. Kata kawuono ka Omulo oneno ni gine ANC dhi podho. Koro ne giwacho ni Malala podhe cha. Obiro abira to odonjo adonja kata e KANU to warwake arwaka to wadhi adhiya mbele to wakoni wan KANU kidonjo ka to magi e sheria mag jo KANU. Koro an ok ane wach moro maduong' ahinya. Gima lich monego bed ni watimo en ni sama in e e duond bura moro amora to chike ka to nyaka iluw. Kowachi ni onge mibadhi, mibadhi onge. Kowachi ni ka party ogolo position, ogolo ni wan kaka party, obed coalition party, obed political party, ogolo wach ni wan ok wadwar weche ma dhi kelo ne jopiny ngima matek, dhi yiedho weche mag Finance Act, to mano e kaka iluwori ka in mbunge. To ka in ja kanyono, mano be kaka iluwori. Ka party owacho ni wan ok wabi dhi weche mag hola hola mang'eny gi, to mano e kaka iluwori. Ka party owacho ni wan ok wadwa dhi weche mogo mag ketho sa, yanyo ji e political podium, to mano e kaka iluworigo. Mano e kaka koro party bedo gi discipline. To party ka party nigi jotendgi. Nitiere party leader kacha, Secretary General, an asebedo kata Secretary General. Secretary General kacha, nitiere organizing secretary to gi migepe mopogore opogore. To party nigi organ maduong' miluongo ni National Executive Committee kata Council. Executive Committee cha, macha e board makoro tayo weche party. Ka gimoro amora nitie tikelo kacha, ka gimoro amora nitie kacha to giyiedho. To party organ miluongo ni NEC ni to telne gi party leader ema chair. Koro tiende ni sami idonje e party nyaka iluri gi weche party, isom weche party, ing'e ni party dhi nade, then koro kamano kamano e kaka ujing'oru, kamano kamano kudhi nyaka e yiero. Sawa. Mano en. Omulo, in tang'o minyalo wacho kaluwore kod weche mag duond buche mag siasa?